board mochung' ne agulu mar NG-CDF mano National Government NG-CDF board koro nyiso jood bura ni mondo wek donjore tije mitayo kod omenda mag CDF ni mar mano ok en tijgi. Jakom board makamano Olago Aluoch wacho ni nitiere apisa mondiki ma onego taa tije makamago ka jood bura nyalo mana golo paro kod rango kaka omenda no tiyo e chenro mag dongruok mopogore. Owacho ni mane momiyo samoro paro wuok mar ketho oko aguch CDF no gino masani nitiere e doho mar apil e bura momaki kod od bura. Apisa ton jener kod board no noloso e skund secondary ma Kanyakwar mayudore Kisumu Central e seche mani chako gedo mag kilese. Kod chikwa mar NG-CDF Act mujumbe timo mana oversight kaka CDF tiyo to konyis committee mare gi fund manager mare kaka onego ti. Onyalo advise gi, onyalo nyiso gima onego tim ni constituency to joge matimo. To in constituencies mamoko matin nitie MPs moko makoro donjore kod weche mag CDF kaka onego bed ni tiyo gi pesa. Mane makelo problem. Kisumu Central ber. Mokwongo betanga nyisu ni e board mar CDF pesa mar best practice project ok water kamoro kama pesa tiye marach. It means ni kaluwore kod audit magwa Kisumu Central pesa mag CDF osetiyo maber. And da kwayo wajumbe madonjore kod management mar CDF e constituency maggi. Please, beduru matimo oversight, uwene fund manager gi jakom gi secretary umiyo views mag jo piny mu represent to gin ema koro gichano kako nego ti kod pesa. Maka gimoro timore marach to gin ema koro idonjo negi. Adwa wacho ni skundi ni wachako gi classrooms 7 mwagero ka. Opoge diriyo michulo gi CDF ma Kisumu Central to gi michulo gi board mar CDF ma Nairobi. Wan gi commitment gi CDF ma Nairobi ni wabiro neno ni skundi ni orumo e dweche 3 mwachiko gi mondo ka nyithindo mani St. Paul's Primary School, St. Paul's Kanyakwar Primary School otieko grade mar 9 to giyudo kama gidhiye.